Piny owacho mar kaunti ma Machakos oyudo mich mar timo maber e chenro mag Bengi e piny mangima kokalo e chenro mar pur mar Kenya Climate Smart Agriculture Project kata KCSAP. Bengi mar World Bank oyango kaunti no motele kod Gavana Wavinya kaka kaunti mar adek e piny Kenya e tayo chenro maloko ngima jopur matindo kod riwruoge mamoko mag ohala. Ikineno bende Gavana Wavinya manokao michno e nyasi manotimore apisi mare ma Athi River oyango Machakos kaka kaunti manyago chiemo moromo kaluwore kod chenro mathoth manoket kare mag kendo ma nyaka ne okaw telo. Chenrogo oting'o mag bero yawo mag pi michwalo ne jopur e puothegi, gino mabende osemiyo pur mag kahawa omedore e gwenge ma Machakos. The only difference is we are number 3 in Kenya and not number 1 like then. But I can tell you, number 1 and 2, watch that space. Okay? Now, there is something Governor has been saying quietly, that I'm focusing on development, I'm focusing on people of Machakos County. Since you are sworn in as the governor, just look around and see how many development partners have come to this county, ideally who are not part of this county. Watu wako na raha. Kina mama saizi uko nyumbani awabebi manua kwa mgongo, wanabeba na wheelbarrow, sio ile ya siasa. Saizi ukienda huko unapata kina mama wameanza vikundi zao za kuku. We have CBOs za kuku currently. The trophy that I'm receiving today will be presented to me as a symbol of unwavering commitment in supporting our farming communities across different wards in Machakos County. Thank you so much, KSAP, for being forthright in supporting our cause.